kuom yore mag kelo ler e alwora e piny ka. Jopuonj kod jopuonjre mamoko kuom skunde sekondar e ward ma Chesikaki e kar chung'od bura ma Mount Elgon e kaunti ma Bungoma obago nyasi mar pith yiende e skunde. Yiende maromo 2,000 nopidh ka jopiny ojiw mondo mi opidh yiende e kedo kod lokruok chak kor lwasi. Jopuonj kokale jakom Beatrice Kimachas oyango ni lokruok timbe jopiny ema osekelo ng'eto mag yiende ma ok oluwo ratiro. Ka jopuonjre kod riwruoge mane tawo nyasi no osingo mar kedo ne ler mar alwora kod pith mag yiende. Nyasi no notayo skul sekondar mar Kim Girls Kapkota, mano Matoroso e skul sekondar mar Mulatiwa kod kar thieth ma Chesikaki. Sawa. These trees will help to reduce the effects of soil erosion in this school. These trees will help also to reduce the effects of climate change. It will also help the trees bringing the aesthetic value, the beauty of these places. It will help a lot. Our president came up with this noble idea of planting trees so that we fight global warming. Tumeona hapo awali maporomoko sehemu mbalimbali, tumeona pia mafuriko, tumeona maporomoko ya mawe na milima kwa sababu mazingira yameharibiwa. So lazima tutunze mazingira ili mazingira yatatutunza kesho. Naambia kwamba dawa zote ulimwenguni zinatengenezwa kutoka na miti. Dawa zote. Na kwa hivyo wewe usikatae kunywa dawa kienyeji, unataka Panadol na Panadol ni miti. Ama namna gani? Kwa hivyo ni kwamba ni vizuri, na pia ningependa kuhimiza ya kwamba tuwajibike